Higa mar 2007 nendo 2008 ka wadonjoe kanisa nodhi monindo kod sirkal gi josiasa e otanda achiel. Mano osenindo Nyasaye mondo michunyo yue mayom jadolo maduong' mar Anglican Gitari nowacho ni kanisa onengo bed kod osiep gi sirkal e yore ariyogi. Mokwongo kik obed machiegni ahinya, nikech kibedo machiegni ahinya biro chalo kod ng'amo bet butu mach biro wang'. Kendo kik ibed mabor ahinya, nikech kibedo mabor ahinya bende koyo biro chami. Gima Gitari ne wacho en ni kanisa ok onengo dhi mondo nywandore mo oungre konchiel e weche mag siasa. Geche ni obedo gondamo machien mogik matin, baka gik moko dhi maber, mokwongo to wacho ni kanyo utimo maber. Ka gik moko dhi maricho to kwero ni no, kanyo ok dhi maber. Kama wacho pesa ne kowuok higa mar 2007 ma jadolo rogo wacho no endo. Lachne ok kanisa te, mano bende abro lero mbele kae. Lachne ng'eny kanisa osebedo koungre konchiel, miyo ok gin kod thuolo mar kwero gik moko maricho kata timore. Kanya jowete wagi ni Nakuru, iwinjo gik manye Sonko wacho, gavana machon ma Nairobi. Weche mag ayany gi weche mag chwako tulo owacho malich bang' koseyal injili gi jodolo gi bisobe modo deyo morwako uniform mabeyo ma kanisa. To ka gitieko gitetete ga yenye manya gibayo, ni winjo jadolo manyochung' mokwero gi ni no, mano ok en Ukristo. Mano ok en gima ndiko wacho. Ok ginyal. Nikech ne gisenindo ka achiel kod sirkal, gise kao pesa, osemigi matokni madongo magiriembo. Omiyo gionge kod oteku mar chung' mar kwero sirkal ni kama wacho ni kanyo to ok ber. Ema Gitari ne wacho ni kanisa onengo ogondamo chien matin. Koro inyalo engage gi sirkal from a critical position mi kwero taidok chien. Kaber bendi wacho ni mano utimo maber. Mano anaparo ni gima duong' mogik mane obayo. To katieko mano to kik mondo wanywand kanisa te. E wach mar ran mwaneno gi rondruok mwaneno sani. Wan gi sidienge adek madongo ma opogo kanisa e Kenya kama mokwongo. Wan gi molungo ni the mainstream churches. Kanyo tingo jo Catholic, otingo jo Anglican, otingo jo PCA, otingo jo Methodist. Ai wan gi sidieng mar ariyo molungo ni the evangelicals. The evangelicals mortelnegi gi Evangelical Alliance kanya kama otingo joma waneno sitam kod kanisa makamago. Ai wan kod bad Ukristo komachielo molungo ni the Association mar Pentecostals. Jo Pentecostigi ema oluoro jatelo. Gine magidhi magidonjo e sirikandi ni eni. Omiyo ka wafuno bayo mar kanisa nyaka wago tarubini mano mondo wang'e ni ok en kanisa te. Archbishop Muheria WLR kendo ng'eyo kama onego goyo opira. Wan gi jodolo mang'eny kata Anglican, kata PCA, kata Methodist, kata Sitam, Bishop Oginde mano oseweyo kata Kalisto. Wigiler kendo ging'e ni mae kama onego wachung'e kaka kanisa. To nitiere bad kanisa moro modhi monywandore modonjo kocha. Koro